Koro ochopo kama idwa yiere spika ka koro nyaka sani bende wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto bende biro twak gi jood bura mag Senate gi mago mag od bura mamalo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ni e od bura mamalo kama twak ma kamano biro bede. Walter, kapo ni winjowa inyalo ketowa e ler ni to ochopo kanye to dhi chakore nang'o to nyalo rumo nang'o? Wuod ageno ni idhi maber ahinya kendo abiro ni mana kaka iselero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni ma en od bura mokelo kanyakla jo od bura mamalo kaachiel kod mago mag Senate. Sironyo kaachiel kod gombo neno ka jatend piny William Ruto biro chopo ka mondo olos kod jo od bura e gino moseyudo ka koro odak e chuny oganda. Are okinyi nyaka chop sechegi en mana okang' ma ka kod ka migoyo kaachiel kod ikruok malach mar biro neno ni jatelono kochopo ka to yudo thuolo mar go mbaka kod oganda jo Kenya ka moko kuom gigo ma igeno ni seche moko nyalo yarie twak okelo kanyakla loso lwasi makare mar uchumi to kata mar rango weche mag arita kaachiel kod bech mwandu mopogore opogore gin mana moko kuom gigo moganda geno ni obiro goyie mbaka. Nyaka chop seche gi endi moko kuom jood bura osebedo kamolo ka moro bang' moro e kendo bende gikawo kom. Igeno ni jata twak Spika Moses Masika Wetangula mano mar od bura mamalo kaachiel kod Amason Kingi mano mar od bura nogo mar Senate biro teno jatend piny ma bende igeno ni biro chopo ka mondo mi ochiw twak ayanga e od bura. E gie seche gi moko kuom jood bura mosego mosechopo kaendi ma nyaka chop seche gi endi koro wada mana bilo go wach matin ahinya mondo mi opimnwa ni to gin ang'o gini ma girito kata gigombo neno ka jatend piny William Ruto biro lose. Agomba ka kod jaod bura Charles Ong'ondo Were machiegni e Ramogi TV nyadichiel kendo. Idhi nade? Adhi maber baba. Erokamano. To gin gik mage ma chuth ber igombo winjo ka jatend piny William Ruto biro lose manyalo gidi mokalo? Mokwongo biro keto ratiro mare e twak mokwongo e od bura. Wan kaka wabiro ka ok wang'e gik modhi wacho nikech kata kom mobedeno pod en wendo. Koro wan wa decide ni wabiro kanyo wabedo piny wawinjo gik mowacho kaka koro wan joma pinge kok wadwa tucho. Ing'e ni ok inyal tucho kok idhi bedo piny miwinjo gima owacho. An kaka MP Makasipo kendo kela e Lejiko ka en haki mara mondo adhi abed piny. Ung'e ni an an ng'at baba to adhi abed piny kaka mjumbe moyier awinja ni nyien wendo ni kech kom modwa bedo no pok nodonjo e Lejiko ka awinja ni to wendo oting'o ang'o to waikore kwasewinjo gik mowacho kok wadwa tucho watucho watucho. Erokamano mheshimiwa, to ing'e ni nyadichiel kendo e tielo mokwongo nwaneno kanyo kane kinde mane jatend piny mosedhi e yweyo Uhuru Kenyatta nobiro mondo ochiw twak mare mokwongo. Ne un gi liet mathoth kendo nokudho seke nyowuoyo. E mano nwakudho nikech ing'e ni ndalo cha nonuoyo nwaseng'e kite to nyien madonjo ni en pok wang'e kite kata gik moting'o mobiro keto ne jopiny. Nikech sani gik mwaparo ma bende wadwa ng'iyo waneno kaka oyiero joting' ndai ma iluongo ni CS. Waneno ka ok en balance. Konchiel odhi nyabathe, konchiel odhi nyabathe. Wadwa winjo gima owacho. Ka nowuotho, ka no campaign, nowacho wach mag maskinde. Kaka odhi konyo maskinde. Wadwa ng'iyo ni e first address mare, pesa mag maskinde ka, boketo kaka nowacho. Machielo nowacho ni polise idhi med lipia. Noywago kata deni. Koro wadwa winje kato koro gik mwawinjo mowacho kawuono gi kaka nodial e pap. Koro wabiro ng'e ni to ojam riambo poro wacho ojam riambo koso wacho adieri. Koro maka to pod wapondo go warito gik modwa dhi wacho. To ing'e noriambo pororo. Erokamano mheshimiwa, tapenji ni igeno kendo twak malach ahinya momulo korka weche mag somo kaendi. Inyalo paro ni sani wan kod lai mar CBC midwaro ni mondo mi lok kit kaka chenro mag lai mag chwalo weche mag somo pacho ka timo lokruok. Kendo bende nyocha chal oselieko ni nitiere kamiti moro mibi dhi chuogi mondo osom pach oganda motenore kod weche mag somo giendi. Po nono biro piedhi e mbele od bura ni koro ng'iele oko. Okang' mane miparo ni jood bura nyalo kawo wachni nade? Mokwongo nyaka warit nikech gika nyocha iwacho e pap ka gin ovumi. Koro kobiro e the first address mar bunge, Wadwa ng'iyo ane ni to gik anyocha iwacho ka be gin adieri. Sani ok wanyal wuoyo nikech pod gin ovumi. To bang'e akwayo Ramogi ni ka ang' osewuoyo mwawinjo gima owacho, koka wanyalo duoko gigo kamili. Erokamano. Kapok koro ka koro aweya aweya to ageno ni Ramogi biro miyi thuolo nyadichiel kendo mondo mi igol pachi tok winjo twak ma ang' jatend piny nowachi. Adwa medo matin kaweyo e twak ma mar jatend piny. Nitie jaluo moro diale Nyakalondo nyocha en e Ramogi TV ochako odhi kune. Mheshimiwa, Owe wach mar baba. Make maka gi kanyo endo Owe wach nikech mar baba. Allow me, maduong' kanyo. Awinji. Wach mar baba owe Raila ok mbasne. Erokamano. Mano kanyo jaod bura mano Charles Ong'ondo Were ma bende wagogo mbaka kanyo endo. Wageno ni jatend piny biro chopo ka mondo mi obil wach kod moko kuom jood bura ka chenro maket kod mani igeno ni bita kod jata twak kata spika magi e seche giendi mano Moses Masika Wetangula e kinde jok ma bende igeno ni kitwak maket kod mani biro mulo weche motenore kod ngima oganda e kendo bende rango ni to bende ngoruok mar arita e kind gik mamoko nyalo chalo nade. Milton, iwinjo kanyo ka nitiere muchni maka kod kacha, jopiny ni kod liet, jood bura bende ni kod liet. Igeno ni tok twak maket kod mani to koro ibi ketgi e rameny, ibi bolgi e rachungi mondo mi yusi ket kando kod kaachiel kod mago mowinjo bed ni inyal tigo kaka miudhwe. Kit twak maket kod mani en twak mokwongo ma bende jatend piny William Ruto dhi bedo godo e tielo mokwongo. Bed kinyalo paro ni kit twak maket kod mani omiye thuolo kaachiel kod jalupne mar bedo e od bura kaendi ka igeno ni kit loso modhi loso godo mono mokwongo nyalo kelo chenro makende mar mi los kamiti mago matayo od bura kaendi kaachiel kod mago ma bende biro chiwo thuolo makende loso telo mar duond od bura niendi. Nyaka chop seche giendi nitiere jo od bura ma bende temo molo kaendi ka nyaka chop seche gi wago mbaka kod jaod bura migosi erokamano. Aneno ka pambo omaki mokalo kendo bende in gi to ibiro winjo ibiro ywari gi ka ibiro loso mar jatend piny Kenya machiegni mokwongo kendo bende yudo thuolo mar loso kod Ramogi TV mokwongo. Iwinjori nade jatend piny biro go mbaka e telo mokwongo ahinya loso kod jo od bura mondo mi koro yawe ayanga? Wadwa winjo wachne. Be akwayo jok moko matek moloyo mrengowa wabi wawinji wach mowacho. Eka wach mowachono omiwa yudo gima mobiro wacho tokeno. So it Gie is seche gi endi ibiro e lo jo Muoron. Jo Muoron ka chande gin jopur niang'. Igombo ni mondo mi seche moko kolosi weche mag pur mamulo ngima oganda mawuok e kar chung' od bura ma Muoron. To gin ang'o gini? Bech mbolea kaachiel koda loso lwasi malong'o kata bende nyocha no ka gach okolo olwar e gwenge mag Kisumu kachande. Wagombo ni kubiro wuoyo ka wuoyo wach mar dongruok mar piny. To ok onyal wacho dongruok mar piny ka ok owacho wach niang' man sukari. Wageno ni obiro wuoye, kosewuoyo to wabiro neno nikech sama obiro wuoyo no nyocha jal mokawo kare nyocha oseketo nyocha nitie in progress tich nyocha otiyo. Nyocha dwok mar ukarabati masinde mar chungo sukari ma oko kik bi kaendi to gi mamoko manyalo tero mbele pur mar sukari. Koro kobiro to wabiro chiko itwa mondi mondo wawinj ane gima owacho. Gima owacho koro eka wabiro neno kaka wa engage. To gie seche gi mheshimiwa nikech aneno ka in gi ng'we randier mochomo buke. Nitiere kaka e kinde mokalo twak ne iye obedo maliet ahinya kendo ne ok uchiwo thuolo ne jatelo olos e tielo mokwongo to koro gie telo niendi moko kuom waneno ka ni kod mor e dhood chunygi koso bin chal ka gima lony od bura to ahinya kama koro gibire kanyakla Senate od bura mar Senate to kod mano mar National Assembly. Aparo lony ok mako jood bura kende. Kineno kata yiero ka jotimore tok lando ng'ama oyombo kaka jo Kenya chalo, jo Kenya ose move on. Gin jok masani machwa, ok ginyal dhi gimoro ma gi imagine. Gidwa ni gigo koko ka ng'ato gimoro otimore marach kata ng'ato owacho gimoro marach. Omiyo kawuono en right marwa mondo wabi wabed piny wawinji weche ma jatelo wacho. Koro kowachogi eka wanyalo yudo gima wapakene kata mwaseyene. Ago mbaka kanyo gi jaod bura ma Muhoroni. Koro gie seche gi endi amiye thuolo mar donjo e od bura kacha ne mondo mi en bende orit jatelo ma bende gie seche gi endi igeno ni biro chopo ka mondo olos kod jood bura ka nyaka nyaka Ramogi Ajwang'a. Nyaka chop seche gi nitiere jomoko ma bende koro ijiwo ni weche mag seto ombulu osebedo korumo. Dhano nyalo gimilo dhi oko matin mondo mi mirima owuog kuomgi kata bed ni ng'ato ka ng'ato ogolo pache mana kaka jaod bura Ong'ondo Were olieko ka ni mondo dhano obed kod dembruok ahinya. Wapod odhi nyime mana mar yudo weche mabiro timore kaendi bilo wach kod jo od bura Milton Ochieng. Bed ka ing'eyo ni Ramogi TV biro dhi nyime mana mar doyo moko kuom weche mopondo. Ka bende ang' poni nitiere manyalo wuok motenre kod weche mag pogo omenda, inyalo paro kanyo ni kanyocho yier jotend migepe mopogore opogore ne dhano ng'ur ni telo mano marango loch gwenge seche moko ne ok oket ni jatelo mabiro bedo kataye, to bed king'e ni moko kuom tend migepe gi bende nondusi kata mana e chenro mar biro go jotend migepe go tok koselos kamiti mochung' ne ndiko jotije piny owacho kendo bende ketogi e lai makare. Ibi dhi nyime kama duto biro mana timore tok koseyaw od bura mar 13. Nyaka chop seche gi endi jatelo mano mar jatend piny Kenya kod jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod Speaker Moses Masika Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi pok ochopo ka, mak mana ni jolweny oluoro kaendi ka richa oredo malich mokalo kochopo kaendi. Gima duong' mokwongo biro go kogno gimiluongo ni parade mano ma bende nyaka chop seche gi oselosore oko kanyo endo. Ibiro go bend manyal gidi ma pako gimiluongo ni anthem mar piny Kenya kod mano mar bendera mabiro e ng'aw malo manyiso ni teko kaachiel kod telo mar piny Kenya ni kanyo makare mar yawo od bura mar 13. To nyaka chop seche gi moko kuom gigo ma bende irito tok mano en ni jatelo mar piny Kenya biro wuok oko e apaya ma nyaka ne chop seche gi nodin malich mokalo kendo biro sudo mondo mi koro donji e od bura ka kit twak ma kamaendi dhi go thole kendo bino biro yarre. Ponono in kod penjo, Milton, nikech ka wango wang'wa kaendi en ni koro jo od bura gi temo donjo, chal ka gima chenro ni biro dhi nyime mondo mi koro olag malich mokalo kotenore kod dwaro makende mar neno ni bende od bura mar 13 oyaw. King'iyo kanyo endo nitiere moko kuom jo od bura mo bende chopo kaendi. Wan kanyo gi James Nyikal kaachiel kod Duma bende koro kachopo ka gie seche gendi jo od bura gi duto gie seche gendi biro ka tielo moko nuore, moko ok nuore, moko biro odiochieng'no mokwongo. Gima duong' en ni to twak mar jatelo mar jatend piny William Ruto dhi mulo chuny oganda mopogore opogore. Ber ke ing'eyo ni weche mag arita osebedo ka ngore. Yiena kaw thuolo machuok kende mondo abil wach gi achak gi mheshimiwa machiegni ahinya. Aneno ka kawuono koti romi kendo wang'i nyilni mokalo. Erokamano. Mos Ramogi mondo ikon ni to gin ang'o gini mirito winjo ka jatend piny owacho e yo machuok ahinya? Well, actually, first, koti to roma pile. Ang'e ni jatelo biro, obiro yawonwa bunge, to an gi yie ni obiro wuoyo kuom CDF. Mondo onyis, well, let me correct myself. Oh. NGCDF. CDF to nokethi. NGCF ni, NGCDF nitie. Wadwa mondo mano to confirm nwa ni ng'ato ok tugo. Okay. Erokamano mheshimiwa. Kapok idhi, aneno ka Leo Dhiang' bende ni kodi makare kendo bende seche moko dwaro nitiere rango yo ma olos godo otim godo gwelo mag jotend migepe. Kin owuon chal ka gima jogi kaka okawgi iluongo ni representation kowuok e dhoudi mopogore opogore, inyalo wache wach mane? Well, ok owuok moriere kaka thurwa. King'iyo kor Nyanza, ok waneno jomowuok fa. Nitie ng'ama Kisii achiel, nitie ng'ama e oganda Luo achiel. To en mano tapani kaka nyocha gineno piny ni piny opogore. To gima rach mwaneno ni nitie jomoyier moko, nitie mok wang'eyo kuonde ma gisetiye, koro lony margi kuom tich wakia. Mano to wabiro neno. To moko nitie ma kaluwore gi chik mar katiba, pend chik manyo wan go ni madwaro ni king'iyo kare namba 6 ni ng'at madhi e tich mar sirkal maduong' onego bed ng'ama ler e kite, ler timne, ler oonge gik mang'eny momiene. Waneno kokel jomoko mamoko ni e kot ni nokwelo, moko ni e kot noneko. Ng'ama kamano kata ober nadi to ok wane konego bi e tich. Inyalo wacho ni a chikwa wacho ni kapok oyali monwang' ni koso ni to pod in kare. Mano in mana kare kuom chik, to kuom tim to timni osewuok marach, nikech bura inya dhi e kot milo bura nikech ng'ato kamoro ok owuok obeto ranyisi kata kaka iluwo yore mag kot. Emomiyo iwuok to gino to nitimo to kuom telo ne ji. Ketho timni maiye maiye midwaro miyo chunywa ok oyie. Erokamano. Kapok awegi gidhi, abiro yiena mondo achak abile Kiswahili matin. Asante sana mheshimiwa kwa kukaribia hapa hapa ili usikie ile hotuba wa kwanza wa urais William Ruto. Gie seche giendi gima igombo winjo kod tuo maber makare en ang'o? Awach gi dholuo. Yes. Okay, erokamano. Gima gisebedo ka giwacho kendo mane manifesto gi en uchumi, uchumi, uchumi. Wadwa ng'iyo ni to uchumi gi ni gidwa revive en ang'o e Kenya ka. Mano ema wadwa listen carefully nikech uchumi no to rach adier. But wuoyo wuoyo e pap kucho koro opogore gi ka. Wadwa winjo ni to en ang'o, steps mage moseketo modhi roll go uchumi no mondo oa the other side. All right. And we are waiting for that. Oh, erokamano kuom golo pachi gi seche gi nyakora mag Ajwang'. Ago mbaka kanyo gi jo od bura mawuok ahinya. Koro yiena ni to mak nyamita ni to dowacho ang'o e wi twak ma kawuono. Mheshimiwa machiegni to kendo bende yudo thuolo mana mogik ti gi nyiri moko machuok gi endi mondo pachi owuon ma okelo pach jo od bura mawuok e gwenge mag Uriri marito twak mar jatend piny Kenya ahinya to motenore kod dwaro mar neno ni gik miluongo ni agenda mage odhi kare. Mokwongo erokamano ahinya. Gima duong' en ni mokwongo nyaka wayiere ni koro wan gi sirikal manyien. Koro kawuono wabiro e bunge wadwa ng'eyo ane ni ker ma mo mar Kenya William Ruto dwa nyiso ang'o. Speech ne ma kawuono biro nyisowa ni to agenda ne mar higni 5 gi en nang'o, mondo wane ane ni to kata ka koro wabiro bedo ka wang'iye to wang'iye gi gik manosingo ma kawuono. Wahope ni odhi ng'iyo weche machalo mag economy, wahope ni odhi ng'iyo weche machalo mag tije, wahope ni wadhi ng'iyo weche machalo mag inclusiveness. Koro mago e gigo ma aparo ni wadwa ni mondo watim kawuono. Yes. Yeah. Erokamano. Kaluwore kod sa aneno ka chal ka gima koro ikruok makende e winj gima jatelo wacho nyakora mag Ajwang' mana kaka ineno ka go mbaka kanyo e kod jo od bura Thagala nyaka chop seche gendi kata mana jatend Roots Party George Wajakoya bende chal ka gima omolo e od bura ma kawuono ni endi chal ka gima koro twak dwaro ni mondo koro ochuo chieng' e kendo bende moko kuom gigo ma oganda seche moko nyalo gombo ni to gin jodito mage kata jotelo mage mopogore opogore manyalo chopo ka kit twak ma kawuono koso bin jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nyalo yuoro wan ka mar neno kokamano kata mana jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende nyalo yuoro wan ka mar neno. Koro odiochieng' ma kawuono ni kit twak maket kod mani en twak mabiro chiwo thuolo ne jotelo mopogore opogore kaachiel kod jotend migepe mopogore kaachiel kod jotend dinde mag ute lamo mabiro chopi mabiro keto piny Kenya e alam makar kende. Neno kanyo ka man en jaod bura kendo bende osebedo jaod bura ma Garissa Town Aden Bare Dwalo manyocha pod ne lemo moro kanyo madundo motelo ne weche mag arita pacho ka rito ni mondo mi bigo e kogno kendo to kokalo kit chenro maketo kamano no to nyalo chamo muma mondo mi okaw lemo mano ma kod ajuoga Daktari Fred Matiang'i. Odiochieng' ma kawuono biro bedo odiochieng' mano ma seche moko nyalo weyo oganda ni kod mor mathoth kaachiel kod ich wang' mathoth koluwore kod kit twak ma ang' nodhi nyime. E ponono in kod penjo Milton naseliero ni kanyo ni inyalo diro mondo mi aduoki mapiyo piyo ponono duoko nyalo yudore kapok olewo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, mana kaka ng'ato nokona ni jafwambo ka leko to wacho ni kete mana kanyo, omiyo kete mana kama intiere no ka wang' weche mamoko osieko to ang' wanachak watudre Walter. Gie kinde ni wadok